Kenyatta gives an account of his 2 terms in office, listing an expanded economy, improved healthcare, enlarged road network, and political stability as some of its major achievements. But critics point at failure to address pressing issues like joblessness and ballooning public debt. Magogi masani kwenye suburindu dakni wachi wichi maga hola masani koro penyi Kenya ni godo mabende koro moro wijo Kenya ni matititi mata. Kata kumana Uhuru Kenyatta wacho ni osetemo masani ndi koro nitie gik mang'eny ahinya mosetimre kagin kanyakla koda ka mago macho ni big push investments. In 2013 there were 11,200 kilometers of tarmac roads. We have built 10,500 kilometers of roads across the republic by being 15 times faster than the previous administration. Restoration of dignity. We will have 100% universal healthcare by 2022. The objective of my administration is to end this by providing 100% universal healthcare coverage. Kaya manabro timberenadi nikichodong ngini igani urumo. Kaporo chini by 2022 tungeni igani usirumo dong mnagenda lo prario moko kodo chiko. Omyomai ndiko Uhuru Kenyatta chini jitebro bedogi okang marido thieth no endo manono kayodre kamilido ndibende universal healthcare. Mabende mai nyiso nikuro ka atuo katituo tiedi adi aodo thieth taitiedi koda kamano endo ma en nyalo mar piny owacho. Mondo timo wane magi kinde bro timre nade wach machielo manitiere ito Oboke ndima bende koro mako wanga en tragedy as man wipes out family. Ngato bukre okawo jaode gi nyithinde 4 onego te e ot. Magi ki otimre e gwenge ko mag gi Shugu Kirinyaga County. Kama koro Millicent Mudhoni mejagi ni 38 kod nyithinde 4 ma joiga achiel nyaka higni 13 ne oyud ka koro ong'ilo rengo. The alleged agent of death is the very person meant to protect the family, her husband Paul Murage Njuki 35. Jagoni nigeza kuma jagini 38 eno jagini 35 koro obukre okawo jogegi onego te. Yechino lore piny kendo lor kotwe manuendo maena gara. Ruto Raila allies clash over IBC exit from Paul's team. IBC nyawacho nigini kuro kibibete manendo e team momanyo losi chande giwere godo chuth. En wach malicha hinya. Wacho chilo mantire ka ma ang'na keti en mani koro Senator Olekina sanindi koro kume omokerot. Wacho ni nitiere miyo moro ma koro sanyo donjone ni ne ginyuolo godo nyathi. Miyo dwaro mamondo mi koro omiye manendo meda marirom 200,000 manendo dwe ka dwe morito go nyathi. Koro sama koro 200,000 dwe ka dwe ni nyathino 200,000 marito nyathi. Tene nyathini e odiochieng' achiel onego notiyo gi gimoro madhi siling 8,000 nyathino. A woman has sought court orders compelling Narok Senator Ledama Olekina to pay child support for their 1-year-old son. In the child upkeep suit, Ms. Esther Wanjiru wants court to order the politician to pay an interim maintenance fee of 200,000 per month, being support of the minor pending full hearing of the case. She also wants Olekina to pay for minor school fees, related expenses, and to include him in his medical cover. Hey. Nasema jaiga chelo ndo chele school fees. Eno wach malicha hinya samoro king'iyo weche matimre piny kae. Economy, healthcare, roads, Uhuru outlines its successes. Uhuru nyolero wache tema koro nyose bedo kosetimo kaka jatend piny owacho kagin kanyakla gi wanga peini utego kuondego kuma gi thieth gik mang'eny ahinya. Uhuru nolanda achiel kachiel. Uhuru, we must break the cycle of poll chaos. Uhuru podoramo ni ber mar mondo mi koro otiek tulo makinde ka kinde machopo sechego eko bang' yiero ma timbre pacho ka endi higa bich ka higa bich. Mano wach manyo Uhuru noketo mapek ahinya kane olose. President's long speech tires MPs. Adiri ng'ama nyandiko ne President Uhuru Kenyatta twak manyo osomo. Speech writers moko nitie moko ng'eyo ni gimono ibe nitimo. Tangi ndike ng'ato speech ma 2 hours, 2.5 hours. I mean, ang'o ma ng'ato somo in 2.5 hours? My speech, okay, storybook, okay, ngara osomo script 2.5 hours. Ojo sama bende koro joka jo bura be koro ol gi winjo wach no koro gi wuok gidhi Uhuru bocho kama be wach ni yawa joka ma gini no ndiko nango magini bora bora ni. I mean, writing a speech nti rules mag ndiko a speech. However,
mach noting'o gik mang'eny e iye machal nade. Ok inyal dhi moloyo saa achiel gi nus ka en State of the Nation address. To ka en another address miwacho ni gin public address, onego bed ni gimoro 45 minutes itieko kong'eny ahinya. Mano e kaka onego bed. To koro in 2 hours ni ng'ato somo ma wiye muor mara kod penje gima nosomo to bende okia. Kawuono ni endi en odiochieng' maber ahinya ne oganda weko modak Nakuru. Nakuru kawuono koro iyango achiel kachiel kaka boma mar 4 e piny Kenya kae. Bombe mantie Kenya kae ndi mosebetie gin mano ma Nairobi, Mombasa gi Kisumu. Koro Nakuru bedo boma mar 4 e piny Kenya kae ndi odiochieng' ndi ma kawuono koro imiye gima iluongo ni charter. The head of state will launch the revamped Nakuru Kisumu railway line and affordable housing project. Mane ler mantiere kanyo endo. Nakuru sani koro dhi bedo kaka mano endo ma en boma mar 4. Nakuru City Pochgi Park yudo boma. Koro keto mondo bed boma endo maber kendo maler. Kawuono en tarik 1 dwe mar 12. Ng'e gima timre piny mangima kawuono en odiochieng' endo ma bende watimo go rapar mar ayaki. To ma endi gin tuyo kata kutegi mag ayaki. Kawuono ni endi ka koro nitiere dhim ma en end inequalities, end AIDS, and pandemics. Mane wacho mantiere kanyo endo omiyo somane matut weche mabo timre kawuono. Miguna nyalo duogo koro e pacho ka endi achiel kachiel. Sama bende koro Matenge wacho ma mondo miyo miye gige go eko mag wuoth, oboke ni mag wuoth ma mondo miyo chope pacho ka endi achiel kachiel. Mano en mor malich ahinya. Kamiguno duogo so bedo ko mondo miyo duogi to pile ka pile iriembe ko mono idhe ndege to kala paplano ni kiani red alert kiango koro miguno so bedo ga chiedh nade gi moro lak malich mar duogo dalagi to jagweng'ni onego duogo dalagi. Messi en emoyudo Ballon d'Or okang' mar 7 wachni sekolo ywaruok mang'eny ahinya ka jochen to Lewandowski daknomi. Koro wach ni kanyo endo jomoko wacho ni gini endi en gima kelo ywaruok maonge tiende. Kawuono ni endi Jurgen Klopp said cannot lose their heads looking for revenge when they face Everton at the Merseyside derby tonight. Virgil van Dijk suffered a season-ending cruciate knee ligament injury when the sides met last at Goodison Park 13 months ago due to a wide lunge by Everton goalkeeper Jordan Pickford. Kawuono ni endi ntie mag English Premier League kama koro Liverpool bro goye ko team mar Everton. No, emano iluongo ni Merseyside derby. Otek okoyotga idhi goye saa 5:15. Aston Villa kod Man City bende bro goye seche go ko Wolverhampton kod Burnley bro goye saa 4:30. West Ham kod Brighton bro goye saa 4:30. Sama bende kod Watford Chelsea bro goye mano ndo be saa 4:30. Southampton bro goye kod Leicester City. Jotugo ariyo mag Gor Mahia sani ndi koro ne omaki e gwenge ko mag Republic of Congo mano endo ma en Brazza kawacho ni koro gintiere koda kama gin kute mag COVID. En wach mabe polo mako dhojino ni to jotugo kane gi e Kenya kane gin COVID certificates. Ang'o jotugo kende mani mako officials no dhi Gor Mahia Secretary General Girenye nitiere kanyo to gite ne ok wach ni gin tiere koda ka COVID. Ma en wach mar adhula. Taparo ni ok en gima ber anyama mondo mitimbe moko oti gi weche machalo mag kapirathira inagi mag de dwaro ma mondo megi kaw timbe moko mondo gi roche ratichgi. Mane gima wacho mano ken fair game in football. Wadwani mondo mi wane kaka tugo bro nyonre ka endi weekend ni wan kodgi. The Standard, judge me by this. Ng'adna uru bura gi magi. Mane ler majatene piny owacho migosi Uhuru Kenyatta sani koro keto ne oganda mara mondo mi otim. Ng'adna uru bura gi magi. President Kenyatta highlights successes of his tenure like tarmac roads, electricity connectivity, jobs created, school enrollment, and health facilities in his State of the Nation address. Wacho mago te gik mosetimo, weche mago eko mag wang'a peyni, weche eko mag sikunde, weche eko mag chiwo tije, magi te nitiere. Inyalo somo kanyo achiel ka mundingen koro enang madhi nyime. Ka wang'iyo pod na weche go kema nitie ma Uhuru Kenyatta nyot wake nyen twak mara tip ahinya weche mag odiochieng' ni endi ma kawuono moganda kawuono timo rapar manendo mar odiochieng' ma bende oyangi mar rapar mar weche mag tuo mag ayaki kod kute go mag ayaki. Wacho lekina nika gi chala ne kawuono gi ng'eny pa josomo kod jondiko ni kanyo oboke mar The Standard ka endi kabedhi mang'eny ahinya. Ka ang'iyo ndi oboke ma counties ka so mae mondo ing'e koro ang' mantiere counties
chiel ka chiel aneno ka endi ka weche ni ka endi mapek ahinya. So mane mondo ing'e to koro en ang'o mantiere e county. Aneno ka en oboke mabup kanyo endo pani en oboke malang'. Another tough outing for Everton as they face rivals Liverpool today. Maendi en Rafael Benitez mabende en jatakweth ma Liverpool e kinde manosekadho gi rakre kod Liverpool. Maendi ka tugo matek ahinya. Maendi en mach malich kendo wang'iyo ka endi weche mag Ballon d'Or nika mabende aneno ka endi ka koro Roberto Lewandowski sani endi koro nobedo namba 2 e weche mag Ballon d'Or. Ji ywak ahinya ni to ang'o momiyo was Lewandowski robbed FIFA awards? Mane ler mantiere kanyo no mae gimone bende bedo mare to ji wacho ni Messi noloyo Copa America emomiyo sani koro ne oyudo mano. Kenyans have faith in Chepngetich and Kipchoge as World Athletics Gala is held. Kawuono nitiere manendo ma en romo mar jong'wech ma piny mangima ka bende kod jomotimo maber higa ni endi ibro mi mich. Aparo ni Faith Chepngetich Kipyegon bro bedo kanyo endo kanyakla koda ka Kipchoge ka Eliud Kipchoge mabende iparo ni gibomigi kata ibro walgi kaka jogo kuma noringo maber ahinya e higa ni. Oboke Mother Star Uhuru, I've achieved my legacy. Uhuru anasetimo matiyo tijena kaka ne onego bed ni atiyogi. In his last State of the Nation address